nyakura magjuang machiegni wantiere kar kae chenro mar mbako romo chakore sana yanga kada ikose kala par kod ang'wen tok sa adek mar okinyi ma kawuono kae chenro ni mar mbako romo wachako kod chal mar fwambo wakoni mage madhi bedo ka loso weche manyien odiochiengni ma kawuono dhi bedo kaka tae nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka sango machiegni ka nyakura magjuang wachako kod weche mabende timore e piny Kenya kae grade mar 10 odiochieng' ma kawuono pod jopuonjre mamoko medo donjo e sikunde mopogore opogore. Kawuono ntiere midhiero mabende wabedo kae ka waluoni achiel kachiel mawuok e kor gwenge mopogore opogore. Ikona kar kani e kaunti mano ma Homa Bay nitie japuonjre moro manyako mane oyudo barua mano mar mondo mi odonje e sikund nyiri ma Butere to nyaka sani pod dong' pacho nikech onge mano mar omenda mar donjo sikul. Waluwo sigana ma kamano adhi yudo thuolo mar ng'eyo matut gigo ma pod okwako jogo madonjo e sekta kata e grade no mar 10 e sikunde mopogore opogore. Bende chal mar wach ma kama timore e kaunti ma Kisumu kod alwora mare kama jofwambo magwa bende luwo ni nyaka sani chenro ni ochopo kanye nyaka sani kama wantiere ka irango donjo e grade mano mar 10. Iye ka nyakura magjuang kae ka warango kama chielo bende do maduong' mogik koro ntiere kod thuolo mano mar tich ne jogo kata jal madwaro mondo mi odonji e doho maduong' mogik mano biro tok nindo mano mar jayal bura Mohamed Ibrahim mane owito ngimane kendo bende kanoseike kawuono oboke ntiere ayanga moseketi mano mar kwayo jogo madaoro kwayo magi mag tich mondo mi otim kamano. Mano wach mabende wayudo kar kae achiel kachiel kendo gintiere kod dwaro mopogore opogore ne jogo madwaro thuologi mago mag tije. Mano miyo kawuono ka intiere kanyo to yudogi e die mbui margi kata portal mano mar Judicial Service Commission kanyo e kama iore kwayo makamaka kama ondikgi mopogore opogore gigo madwarore ne jogo madwaro thuoloni e doho maduong' mogik. Mano wach mabiro aluwo kar ka achiel kachiel nyakura magjuang. Kama chielo kae nyakura magjuang jakwath e kaunti ma Kisumu onegi. Ma en sigana nyakura magjuang ma wayudo kar kae kawuok kuom jofwambo magwa mantiere kaunti ma Kisumu bende yango kar kae ni masira ma kamae manotimore alwora ma Muhoroni. Obila ma Muhoroni sub county nitiere kacha kendo nyaka sani giluwo wach nek mano mar jakwath ma bende ringre ne oyudi mana ka oketi e bath iwacho ni bath apaya mano ka nitiere dago moro mano kama pi bende ne nitiere kendo iwacho ni kanye ka mosebedo kacha ka otere jamni kata dhok mosebedo kacha ka orito. Mano timore alwora ma Chemelil kalure kod obila jalni manyinge Dalmas Ochieng ma jahigni 33 bende koro ne oyud kacha ka onegi kendo owiti mano kama ntiere dago machalo kamano mano kar odiochieng' manyoro kendo nyaka sani obila nochopo kanyo mokawo ringre osetero mane kar kano ringre mag jogo motho ma otho funeral home mano ka irito chenro mag bero mondo yangi ni ang'o mano kelo nek makamano kata tho mare kata mano miyo wito ngimane. Masigana mapod aluoni e yo makare nyakura magjuang kwa wuok kanyo nitiere kae klas nyakura magjuang en kama ji onego bed ni dhi some. Sigana biro mopogore ka nyakura magjuang ni mar odiochieng' ma kawuono kae sigana modhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel kawuok e kaunti ma Migori. Nitie sikul modong' gunda. Sikul ni odong' gunda nikech jopuonjre oringo kendo oweyo. Jopuonjre onge sikulni. Ang'o matimore Nyatike kaunti ma Migori. En sikul mayudo nyinge kae ne kod Kwach Secondary kendo jafwambo marwa Jojo mantiere e ndara ochomo kar kanyo mondo mi okelnwa sigana ni gi kuku mare. E kinde ma sikunde bende yepo nitie sikul machal ni jopuonjre onge. Waluwe kawuono ka nyakura magjuang obed e wechwa manyien mabende waluoni kawuono ka achiel kachiel mar mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni sikul kodong' gunda to itime nade. Wadhi kama chielo ka nyakura magjuang wadhi nyaka kadho wath nam chumbi kama wayudo kata ni Kenya Ports Authority KPA odiochieng' ma kawuono jotich ma KPA dhi bedo ka chiwo state mar performance margi kata dho wath osebedo kata ka tiyo nade. Mano wach moyudo kae kawuok kuom joja oko ma bende nie kaunti ma Mombasa. Oleronwa kar ka ni presa kata twak gi jofwambo gidhi bedo kata ka girango port performance
dho wath ma Mombasa osebedo ka tiyo yo machal nade, bende osebedo ka okelo yuto ne jogo ma bende tiyo kacha kachiel koda ka piny Kenya mangima. Wabedo ka mar winjo gi achiel kachiel koda ka mor ma gintie go, ka gintiere gi mor achiedh nade mantiere kar ka, ni mar ka gitwa kodwa ang' wakaw mana gigo ma giwacho tema ang' wakonu bende okinyini ma kawuono. Nyakora moge joang' weche gi pod thoth ka mabedo ka waluo ka wang'iyo matimore e pinje maoko. Piny Uganda kawuono eng'eni joma wuok e Afrika mangima riwore gi piny Uganda mano mar buok gimomiyo mbui kata internet ne olorare nyoro sa 12 godhiambo. En ang'o matimore e kindeni, kendo magichomo mana yiero mabiro tarik 15. Nyakora mojoang' kako ni kacha tarik 15 iparo ka gimobor ahinya, en odiochieng'no makiny. Gik mathoth timore kar kae omiyo kawuono riwruogno ma bende bedo kae karango kaka Afrika bende chal mano kama gidhi bedo ka iluongo ni Pan African Solidarity Statement. Mano ka gidhi bedo kae ka ichiwe kod ji mopogore opogore mago mantiere bwor umbrella mano makelo ratiro mag oganda. Mokwongo gidhi bedo ka girango yiero ma Uganda ma higani matimore odiochieng' makiny, kachiel koda ka weche mamoko motenore kod military takeover mantiere kacha, kachiel koda ka weche mag blackout mantiere pinyno mano mar Uganda. Onge mbui matiyo kocha, kata kamano ikonogi mondo mi gibed kae ka girango gi achiel kachiel. Wadhi bedo ka kod jogo makelo ratiro mag oganda mawuok e piny Kenya kata Afrika mangima ka giloso ka nitiere achiel kuom log tich margi mayudore kadak ma Kilimani e kaunti ma Nairobi odiochieng'ni ma kawuono. Ma en moro mabedo ka nyakora mojoang' ka wamedo mana luwo nige ka bende wanono yiero no mano ma piny Uganda. Kanye matieke chal mar fwambo ka wantiere ka achiel kachiel nyakora moge joang' chal mar fwambo mane kama wachope. Twak mabiro en mar grade mar 10. Bende jonyuol winjo gini miluongo ni grade 10. Jopuonj moko osekono ni kata gin bende ok giwinji. Ijanyuol in gi nyathi modonjo grade 10. Bende ing'e ni grade 10 ni tiende nang'o? Gidonjo kata kokono gi ni pathways. In winjo nya ni pathways. Gima gidhi timo. Bende ing'e tiende. Nyathi ponono ne yiero ga subjects mage kochopo form 2. Bende sani dhi yudo thuolo maneno ka nyathi ni yiero subjects kosoyo. Wan ka kod jalonyo weche mag somo kachiel koda ka jonyuol madhi konowa mbaka gi sigandgi. Giwinjo ang'o ka jopuonj konogi no chal nade ikruok mar donjo grade mar 10 e kin mamoko. Ma en twak nyakora moge joang' manyawadwa Joyce Oduor dhi bedo kae ka kelo ni bang' kasekaw yweyo masani, ni mara en twak mwadhi go nyaka e kaunti kama entiere mar mondo mi wakoni gi kuku mare wawinje kore ground kacha jonyuol okonwa gima ging'eyo wi grade 10. Giwinja winja koso ging'eye, koso en mana mbaka, koso en gimoro modonjo makata onge ng'ama ong'eye. Ka jopuonj kiaye, jonyuol kiaye, jopuonjre modonjo e sikul gimbe ging'eye. Anyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango mane makela e giko mar chal mar fwambo oriti masani. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV.
Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunwa jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Londa Kuma. Wewe twende leo tunakunja kitanda. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugejuanga dakika en 27 tok sadek marokinyi kamoro mora ma intiere machiegni e twake cheno mar mbako romo machakore sani nyaka gomol kanyo sabich maronyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuanga okinyi makawuono podwa medo mana goyo mbaka kotudore kod weche mag somo kalure ni nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonjre mopogore opogore manotimo penj margi mar grade mar 9 to sani koro gidonjo e grade mar 10 skunde mopogore opogore e pacho kayo bed skunde go mag C1 mongere kaka machon nongere kaka national schools kata skunde mamoko mago mag C2 C3 kachiel kod C4 kata kamano e jumani duto noket tenge mar mondo mi jopuonjre odonj e grade mar 10 kata kamano e kinde ma jopuonjre donjo e grade mar 10 penjo mabende wapenjo kawuono en ni to be janyuola winjo grade 10 makare to bende jonyuola noyudo thuolo mano mar bedo piny kod nyithindgi mar mondo mi gipor wach kod nyithindgi mondo nyathi ka nyathi ong'e gino modhi somo e skul to bende janyuola obed kod ng'eyo ni nyathina ni kokawo pathway mar STEM
Okao STEM ni mara tekone nitiere e timo gigo motudore kod science, technology, engineering kachiel kod mathematics. Koseno kawe akawa kalure ni seche moko tero nyathi e skul, kalure no wacho ni skul makama, ma skul matimoga maber, ma e skul ma seche moko jopuonjre mathoth dhi e mbalariany, to jopuonjre mathoth kose dhi e mbalariany to gibedo lakteche, gibedo kinde, kose janyuol notimo nang'o mar mondo mi gin bende gibedane kod ng'eyo mathoth kata ng'eyo matut kotudore kod kit somo mabro bedo ka dhi mbele e grade 10 e skunde mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwaramogi Ojwang' abo bedo kae kata antiere kae kod jonyuol ariyo kaachiel kod jalony weche mag somo mar mondo mi wawinjane pachgi ni to bende ging'eyo gino ma nyithindgi somo kata dhi somo e skunde mopogore opogore mag grade 10. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere god e studio marwa e county mano ma Nairobi kae. Antiere kae kod Willis Odembe ma en janyuol kaachiel kod Maxwell Magawi ma en jalony e weche mag somo. Achako di Willis, oyawre ichiw nade? Oyawre nya Joyce. Ka Nyasaye oyawnwa piny, ok aneno gima rach. En mana sani hapa na pale kaka wan jonyuol. En ng'wech ma wiyi ok ti. Kanyo nyathino otimo penj ni pap ma oyudo duoko. To iwinjo kama ji makoro chako wacho ni yawa ang' ni nyale makoro ng'eny. Koro nyocho miyo wabuok mang'eny kabisa. To ng'wech makamano bende kwa dhi mbele kod mbaki. Iwacho ni ibo ng'iswa ni ng'wech makamano nochakore karang'o. Ng'wech ochako bang' duoko kose ng'wech nochako ka nyathi kata pok otimo penja mano mar grade mar 9. Ng'wech nochakore karang'o mar mondo mi in kaka janyuol e kinde makoro nyathini odonje grade 10 ibed kod ng'eyo ni to dhi somo. Makema kagi kanyo. Yiena mar mondo mi arwak Maxwell Magawi jalony weche mag somo. Maxwell, ichiw nade? Achiel maber Joyce. Aneno ka piny ochako maber. Kendo wan gi geno ni bedo maber. Machiegni to wako kinyi makawuono. E studio marwa e county mano ma Kisumu bende antiere kod janyuol machielo mano Evelyn Kefas. So yawre Evelyn Kefas, ichiw nade? Kisumu chiw nade okinyi makawuono? Evelyn. Achiw maber Joyce. Awinji maler ka wan e county ma Kisumu. Osebedo a very busy week. Wigni osebedo modich sana e weche mag tero nyithindo e skul. Machiegni twak Evelyn Kefas ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Nyakwaramogi Ojwang' in bende bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236900. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Evelyn Kefas ine madwa na chak kodi ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Wacho ni wigni osebedo mapek ahinya, osebedo week modich. Kalure ni in bende intiere kod nyathi ma itere skul, mano mariwore kata moseriwore kod grade 10 e skul ma koro nitere nyathini. Week osebedo modich, week osebedo modich e yo machalo nade. To in kaka janyuol bende ing'eyo gima nyathini dhi somo e grade mar 10 ma koro nyathini nitiere. Kefas. Erokamano. E kinde mane nyithindwa dhi timo penj, skunde ma gintiere noluongowa motemo pimonwa kaka nyithindo yiero gik ma gidhi timo. An kaka wang'eyo ni CBC en gima ong'iyo gima nyathi bere, talent kendo gima iluongo ni skills. Koro an nyathina noyiero STEM, nodwa timo gima iluongo ni computer science. Koro sama notimo penj, mano gima naseng'eyo ni mane nyathina dwaro. Sama ne duoko wuok makoro ne wiko bedo matek. In fact, one parents mag CBC okapar ka wabedo gi Christmas. Kecha wiwa nok ti, an kata dalo kadhi. And especially sama ne skundi owuok. Kane results owuok piny ne pod berber, nwaneno ni nyathi oyudo 60, nyathi oyudo 62, nyathi oyudo 70, nyathi okalo. Immediately bang' mano to koro wach skundi owuok. Iyudo ka nyathi mano oyudo 65 points, oluonge skul moro mokipar. Nikech kaka parent pod ne wan gi mentality ni ka nyathi okalo, tidhi luonge skunde machal kaka chon niluongowa. Kara mano ok ne timre. And especially nyathi manotimo penj e private, mara ne ni e private. An kaka parent mara private school, nwaneno matek kabisa.
ang'e kata nyathi manotimo penj gi wuoda manoyudo 71 points. Nyathini no end up noluonge day school in Kiambu. Koro jonyuol ok wabedo gi wik mayot e Disemba nyaka kendo nwater nyithinde skul chakre wigni. Mokwongo ne waringo ka wamanyo skunde. Kata sirikal ne pok ochiwo thuolo ni wanyalo loko. Wadwa wachuni ni wan wachako manyo skunde. Nwamanyo lakini kidhi e social media bidio kawacho ni kati manyo skul nyathi ok bidhi. Lakini finally sirikal nomiyowa thuolo makoro nwayienwa ni mondo wadwa manyo skunde. Koro waseringo up and down ka wamanyo skunde. To kang'adi matin Evelyn Kefas wacho nusebedo ka uringo ka umanyo skunde kalo ni nyathini ne dwa timo kit somo mar STEM noda timo computer science mano ma nitiere bwo kit somo mar STEM kata pathway mano mar STEM matine ni nyathini kaka ne somo e skul mar jigi wegi kata skul no mar private skul mano luonge kata mano mane oyang no winjo be no dhi timo kit somo mano mar computer science nen skul ma in kaka janyuol emok ni dwa kosango mano miyo koro ni tungni mar mondo mi manyne skul midwa ni idhiye kata obedo ni isewacho ni gisani wecho pogore adiera kwa ng'iyo kod kit kaka jogo mano kalo e lai mar 844 kit kaka niketo gi e skunde gisani beto pogore nitiere skul mane sirikal oluonge nyathini ma in kaka janyuol ok ni dwa kosango mano timore e gimo miyo koro ni ringo mar mondo mi yud skul ma ine midwaro Kefas kapodan kun. Erokamano. Atemo wacho kacha ni CBC pok wa understand kaka placement timore. Kech nwang'iyo grading gi points ma nyathi oyudo. To ka ng'iyo points mane nyathi no oyudo, a feel ni skul moluonge no koningo be ni luonge. And atemo chiwo example kuom nyathi mano oyudo points 71 to luonge day school ma is a C3 Kiambu. Koro skul moluonge nyathina according to grading system mar government wacho ni en C2. En skul makia kuma nitie bor ba neno ko bor koda. Ilero kanyo makare ahinya wantiere kae kod jalo weche mag somo mano Maxwell Magawe obedo konyisowa ni ang'o momiyo mae timore nikech ang'eno kin kendi kaka janyuol mosebedo kod ng'ikruok machal kod ma nikech jonyuol mathoth osebedo kod ywak maket kod magi wacho ni kaluwore kod points ma nyathina noyudo ok owinjo bed nodhi e skul A seche moko winjo bed ni luonge skul B mane momiyo jonyuol bende ne oro kwayo mar mondo mi owil ne nyithindgi skul. Willis Odembe inakia ni mari obede yo machalo nade ahinya to gi sani ma bende nyathini oseriwore kod grade mar 10 mano bede skul mane nyathini dwa dhiye to in kaka janyuol bende ing'eyo kaka kit somo mar grade 10 bro bedo kade. Erokamano Joyce. Ang'eyo Joyce sani ng'eni jonyuol ni matek kabisa but anto korka kora na Joyce gima nanatimo anasebedo kaluwo nyathi nyaka ne gini bin nikech somo ni obiro ka nyathi nane e system mar nyithindo nitie e system mar 844 cha but ka nobiro gima natimo mokwongo nakwongo aketo japuonj mare machiegni nikech kodhi japuonj moro amora koro kama nyo chope 9 no awuotho gi japuonj kamoro amora nikech Joyce mondo mi nyathi otim maber e skul kata e kadwi mar kendo kik discuss japuonj gi nyathi e ot ni japuonj no ok ber mano nitiere gima iketo kuom nyathi kata ka in wuon kaka janyuol ifwenyo ni nyathi ineno ka japuonj no ok ber ahinya to kik nyathi ng'e ni japuonj no ok ber to Joyce anta nyalo wacho ni Nyasaye nyocha okonya nikech kana adhi timo kata selection nyathi mokwongo napenjo nyathini odwaro ang'o gi japuonj to wacho ni odwaro bedo daktari to ne gin jopuonje adek ne iluongo ni Mr. Njoroge to gi Mr. Baraza to gi japuonj moro kanyo Olympic Primary School to giwacho ni kidwa bedo daktari subject ni ema nyaka itim maber mondo eka idhi bedo daktari nikech mane mosebedo kowero naga ni dadi nataka kuwa daktari. Mano bende makele penjo machielo nyathini yes nosewacho nosebedo kowero ni noda bedo daktari matile ni en bende koro dhi timo kit somo mar STEM kalo ni mane makoro bro miyo obedo daktari penjo en ni e kinde makoro noyiero kit STEM ni ang'o manong'iyo ni ng'iyo kaluwore ni nyathino osebedo ka wero na noda bedo daktari kose nung'iyo talent ma nyathini nitiere godo kose nung'iyo academic strength mare ni teko mare nitiere subject mane madira ka teko ne nitiere subject no to nyalo bedo daktari yo makare kose
nowacho chana nata bedo daktari to seche moko biology okia okobere, chemistry okobere, to kuru dhire adhira ni daktari kanye mobede nobedo nang'o de? Joyce, an nyathina ne ni wiye ler. Kendo wiyo timo jere. Kendo japuonj nonyisa ni mzazi baba yake Shela wejipanga na pesa ya national school. Maana seikora nang'eni nyathina dhi national school. To nonyisa ni gima nyathini dwaro ni en odhi time, STEM ma nyathi dwaro ni ong'e odhi time. But gima nonyiso nyathi ni nitiere subject kaka bio, chem and mathematics nyaki score. Tadier nini nochwado mathematics nodhi ko mathematics oyudo 8 ma EE1 nochwado 8 to ochwado ni in fact nochwado EE1 2 ma 8 alafu mudonge en 77 EE2 matende no yudo 65 points out of 72. To kalure kama selection bende mane timore, selection bende wabedo gi japuonj kapok atimo selection ma japuonjo guide en school manodwaro mokuongo ne en Alliance to gi St George's. To hawi maber ni St George's no emno luonge monyisa ni dadi kanye kama nyadwaro. Ka kosa Alliance nikech maybe nitiere gimomiyo, but kanye kama nyoluonge nyathina no kanye mabe nodwaro to be kanye mosebedo. In fact an skunda manadwaro ne St George's te ma Nyasaye nyokonye moyudo mobedo placed ma nyo odhi ka chunyo yawre ma tiende ni okanyal wacho ni nyathini nyo achune gi skul moko dwar to kachune gi gine moko dwar tich moko dwar osebedo koywago owacho na dadi ni dadi adwa bedo daktari. To japuonj be nosenyisa ni ko neno nyathino to kaka nyathino en kosebedo kaka o-perform nikech ka nago mbaka gi japuonj class gi nyo bedo ng'ama nyo yombe nyo yudo 67 manyo yombe gi gine argi agariyo but kijosebedo kodhi maber. Koro aparo ni gima timre gima naseyudo Joyce ni government nikech nyathina nosome government aneno ka nitiere iluongo ni soft spot moro aneno ko skunde mag piny owacho kata government schools aneno ka nyoge dhi maber gi jo government adwa ni mak na paro no gi kanyo matin Musa inya kuom ngadi nikech winjo ka Evelyn Kefas bende wacho ni nyithindo mane some private schools gine masche moko ne giyudo pek ahinya nyate placement to nyithindo mane nitiere government school nyalo bedo ni nitiere kaka nimiyo gi first priority ahinya nyate skunde mane gidwa dhiye. Paro no mak na gi kanyo ang'e ni Maxwell Magawi bende pok oloso kata kamano kaka pile e chenro mar mbakoro watudore kod jofwambo magwa mondo winja ne pach jopiny e counties mopogore opogore. Gie thuolo ni adwa no adhi achiel kachiel e county ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Alia Beach. Oyawre Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay. Agino ni chiwo maber e county ma Homa Bay kama intiere okinyi makawuono. Inyalo mana bago mbaka kod jopiny kata jonyuol e county ma Homa Bay mar mondo mi gilernwa ne ni to bende ging'eyo matut e wi grade mar 10 ma koro nyithindgi donje e skunde mopogore opogore e pacho kae Abich. Joyce erokamano en odiochieng' mar adek nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde mopogore mag grade 10 manoluonge kendo waseneno ka e kaunti ma Homa Bay kandi jonyuol osebedo ka wuotho e skunde mopogore manoluonge nyithindgi manotimo penj ma grade 9 higa mokalo kendo chakre wuok tich ariyo kaachiel kod odiochieng' ma kawuono waseneno ka skunde mathoth pod rwako jopuonjre ma donjo grade 10 ma koro dhi nyime kod chenro mag somo ka gichako tam mokwongo. Joyce en ka jonyuol osebedo ka golo ywak mopogore kalure kod nengo ma ni malo magigo eko ma idwaro go jopuonjre skunde kaachiel kod chochni ma bende nokwako chenro mar keto jopuonjre ma kamago e skunde ma grade 10 manoluongendo kendo kinyi ma kawuono Joyce en mar bedo gi moko kuom jonyuol ma bende osetero nyithindgi e grade 10 skunde manoluongie ka wadogo kodgi mbaka ni to bende sama koro giseoro nyithindo e skunde mopogore be ging'eyo ni to nyithindgi dhi somo gima chalo nade to bende giwinjo somo manyien mokede niende ka koro jopuonjre jonyuol nyithindgi biro chako ayanga somo e grade 10 e skunde mopogore mane sirikal oketogie. Ka ok aketho sa biro chako kod an ka kod jakom riwruok jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi Moses Nyambere ma bende osebedo ka yudo ng'ur kata yudo weche mopogore opogore kawuok kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi anyato mago eko mane osetero nyithindgi e grade 10 kaachiel kod mago eko ma bende ikore mondo mi giter nyithindgi e grade 10 nikech ing'eyo ni chenro mar rwako nyithindo ne ochakore wuok tich kendo en chenro ma pod dhi nyime e skunde mopogore. Kaka achiel kuom jonyuol
jonyuol kendo jakom riwruok jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi bineno ka jonyuol ong'eyo tie gigo eko ma nyithindgi dhi somo e grade 10 mondo chakruok gi wuok tich juma niendi. Chutho erokamano karawo nyinga kaka alewijo sewacham Dr. Moses Nyambere. Jonyuol chutho ok ging'eyo gima nyithindgi dhi somo e grade 10 because ikruok maber pok nobet ne skundegi. Skunde nyithindogi kane gibedo admitted sechegi chalo mana nyathi bedo admitted form 1 ikruok malong'o onge. Erokamano. Iwacho ni ikruok malong'o pok oket ka jonyuol ok ong'eyo ni to ang'o ma nyithindgi dhi somo. Seyo dhi ne winga en jonyuol ma ok ong'eyo gima nyithindgi dhi somo koso nitiere ng'ikruok moro mabedo kuom sirikal ma pok oketo malong'o ni to kit somo ni machalo nade mondo jonyuol ong'e ni to nyathi koter grade 10 to dhi somo kit somo machalo nade. Seyo bede kuom sirikal nikech chalo gima sirikal be nchoko bedo maber gikruok maber ne grade 10 ni nikech kane gidwa bedo gi chenro maber ne ber ka gitimo ni jopuonjgi tooling gitergi training maber kata for a period of 3 months. All in all mano setimo awakwayo ni still mondo gitergi training gitim retooling mondo jopuonj bende seche ma nyithindo odonjo ka jopuonj mondo understand gima nyithindo dhi timo. Jonyuol bende ok understand gikia gimbe ok ging'e gimoro ma nyithindgi dhi timo nyaka sama nyithindo odonjo sechegi. Yes. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. We achaka kawe pa achiel kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi bocha gwenygi ting'iswa ni kaka achiel kuom jonyuol ma Homa Bay kandi nyithindo dhi nyime kodonjo grade 10 skunde mopogore ma senior secondary mano luongie. Kaka janyuol bing'eyo gima nyathini dhi somo e skul mane uterogie. Kachako gi nyinga iluonga ni Peter Ogalo Akech, an jadak ma Homa Bay County ka. Mokwongo wan kod kuyo kod buok mang'eny wan kaka jonyuol. Jopuonj mane ni e primary school osetimo patgi mokalo okawo nyithindo tero e rang'iny mamalo. To gima buogowa mokalo ne nyaka jopuonj mane secondary school ok ong'eyo gima gidhi puonjo nyithindo kendo gikia kata to syllabus to ya kanye to dhi kanye. To malich moloyo ni sirikal mano okelo wa e rang'iny mar somo mar CBE pok okelo kata buge ma nyithindo dhi puonjorego. Koro ok wang'eyo ni nyithindo gi waterogi mondo gidhi gibudhe sikul koso gidhi somo. Miyo wakwayo sirikal kawe uru jopuonj utere training ging'e ni to gidhi puonjo ang'o. Kawe uru jopuonj mondo ng'e kata kaka gidwa loso timetable ma gidhi puonjo godo nyithindogi. En gima buogo jopuonj mag secondary nikech ging'iyo gi syllabus mane ringo machon cha to nyaka sani kata buge ma gidwa puonjo godo nyithindo pok giyudo. Ma e buok ma wan godo kaka jonyuol. To seyo no to ok watene jopuonj, watene go Ministry of Education. Otime proper coordination with the teachers. Otergi e college mondo timnegi refreshment mondo giduog ging'e gima gidwa puonjo nyithindo kakacha. Watu wasemiyo gi nyithindo to gima gidhi puonjogi gikia buge ma gidwa puonjogigo gionge go buge machon ka bikoro ok ti. Ma e buok ma wan godo kaka jonyuol. Iwacho buok ma jonyuol nego ka ng'ini sama ne utero nyithindo e skul nitie joma ne otero nyithindgi wuok tich ariyo kaachiel kod chenro mamoko bende dhi nyime mar medo rwako jopuonjre grade 10. Gin kit ang'o gini ma idwaro mondo modhige skul machalo weche madhi konyogi e chenrogi mag somo. Gin kit gik mage ma ne sirikal dwa ni mondo utergo nyithindogi e skul makoro dhi konyogi e somo ka gichako tam mokwongo ma e grade 10 ma gidonje. En mokwongo ma wadang' wakwa ni gik ma nyithindo dhi godo e sikul proper kata jopuonj go giwegi pod kiagi. Miyo wakwayo sirikal owuog oko very clear onyiswa ni wan kaka jonyuol no nengo water ang'o tang'o monego waiki mondo mi wami jopuonj ka onyal konyo nyithindo nikech kalo mar nyathi en kit kendo adek. En janyuol, japuonj to gi nyathi. To kik water nyithindo kacha to wabiro duogo keto blame games kuom jopuonj to jopuonj are ready konyo nyithindo to gima gidwa tiyogo to gionge go. Wan watetene nyithindo kanyo obangla but scanning e mang'eny scan. Sirikal owuok oko very clear onyiswa gima wadwa timo mondo nyithindo gi okonyre gibed jo Kenya makiny. Erokamano Ogalo kuom paro makamano. Joyce kapok adok e studio we achaka kawe pacha achiel kuom jonyuol mane otero nyathine achiel kuom skunde mantie Homa Bay kandi wuok tich juma niendi kendo nyathine sani osewe skul. Chakani gi nyingi temg'e sani wuok tich ncha waneno ka itero nyathi e skul achiel kuom skunde Homa Bay kandi. Nyathini we skul osomo ang'o? Erokamano Ali Abich gi nyinga iluonga ni Hesron Ochieng' Orata. Adwa ni mondo akon
jonyuol kaachiel gi government ni kanyocha nitie skul atero nyathi Homa Bay High, ne wabedo gi challenges mang'eny nikech wach mar CBE ni koro ok wang'eye maber nikech kata books mokwongo in the first case books onge. Kidhi ng'iewo book mondikni ok iyudi, mano number 1. Number 2, kichak idhi e skul ipenjo japuonj ni nyathina ni akelo nikech gin different courses, ok wang'e kaka wanyalo luongi maber, japuonj no be ok understand gino maber. Koro gima ne wakwayo government, Ministry of Education, ni kuyie to kamuraot mondo ukaw jopuonj mondo uter kata training mana ma 2 to 3 months mondo jopuonj ong'e gima gidhi puonjo nyithindo. Sayo wacho kamano kang'e ni bende no ka nitie jonyuol mathoth maywago ni kata mana gigo eko ma itiyogo e puonjo nyithindo machalo buge kaachiel kod materials mamoko monego bende konyo jopuonjre ma jograde 10 thothne skunde mathoth pok oyudogi. Ok ang'e ni kama ne dhie manitero nyathini bende itimo nono kuom jopuonj ma kanyo ne to be giseyudo gigo ma ginyalo tiyogo e chako puonjo nyithindgi sama koro gisedonjo grade 10. Sani ne wawe nyithinde skul to gima japuonj nyalo nyisi nikech kata gin giwegi jopuonj mantie pok giyudo gigo. Iwe nyathi kanyo, iweye mudho. Onge textbook, onge gimoro amora, wache ni book biro. En scan moketigo scan ma idie simu, scan ma idie simu. Gimoro amora odhi e system, gimoro amora odhi e electronic, koro onge gima jonyuol understand. In fact, jonyuol no wuok niya ichulo school fee e gima in go gadieri, gima nyathini dhi somo ikia. Erokamano ahinya Joyce, mano mana paro mamoko kuom jonyuol mano osetero nyithindgi grade 10 e skunde mopogore mantie Homa Bay kandi nego ka giwacho ni ka doko ne gisewe nyithindgi e skul kendo gibiro chako chenro mar somo e grade 10 ta mokwongo ok gin gadieri to nyithindgi mane gitere skul ni endi dhi somo kit somo machalo nade ka iwinjo ka gikwayo sirikal mondo mi oket okenge makare mane no chiw puonj kaachiel kod tiegruok makende ne jonyuol kaachiel kod ne jopuonj kaachiel kod jogo eko mang'iyo sekta mar somo mondo mi jopuonj obed kod ng'eyo malong'o ni to gin kit somo mage ma jopuonjre manodonjo e grade 10 e skunde mopogore e piny Kenya kandi Joyce obed kod lai makare ma dhi nyime kod chenro mag somo mondo mi jonyuol kik bed kod kibaji ma ka gisechulo school fees kendo nyiewo mwandu mopogore ma ne dwaro mondo mi jopuonjregi odonjgi e skunde Joyce. Ka ok kamano taburo wi achiel kachiel modhi nyime kod twak gi welo ma en gi studio Nairobi kanyo endo ka wan to wang'iyo weche mamoko manyien mantiere kaunti ni ma Homa Bay Joyce. Kenya Aliabich ka intiere kaunti ma Homa Bay owinjo kanyo paro mag jonyuol mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mano kotudore kod kaka jopuonjre donjo e grade mar 10 kaachiel kod kwayo mag intiere goda ahinya to mano maneno ni nyithindgi osomo e yo makare e skunde mopogore opogore ma nyithindgi oriwore godo e grade mar 10. Abo bedo ka wi thuolo mar mondo mi ilu weche mamoko e kaunti ma Homa Bay kod Nyakwara Mugia Jwanga podi wabo medo tudore kod jofwambo magwa mamoko mar mondo mi wawinjane pachgi kotudore kod kata wawinjane pach jonyuol kotudore kod ka ging'eyo kata giwinjo matuta grade 10 gi kit kaka somo bro bedo katimore kuro kata oyo. Gie thuolo ni yiena mar mondo mi aduoge studio kae mar mondo mi wadhi mbele kod twak maro. Willis ang'eyo ni nitiere paro mang'ise ni mak kanyo mano kotudore kod gino momiyo seche moko skunde mago mag piny owacho jopuonjre mawuok e skunde go itere skunde mabeyo to mago mag skunde mag ji giwegi seche moko king'iyo kit points ma nyathi oyudo to janyuol feel ni ma ok skul mowinjore. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak Maxwell Magawi e twak. Maxwell Magawi in kaka jalony e wechego mag somo, ang'o momiyo mae timore? Nikech ka waneno ahinya to kaka iwinjo kaka Willis kaachiel kod Evelyn Kefas bende loso ka entiere studio marwa e kaunti mano ma Kisumu. Ang'o matimore? Ang'o momiyo nyalo bedo ni japuonjre oyudo points mano maber to entiere skul mar piny owacho to king'iyo skul mitere skul mano en wanyalo wacho ni en skul ma kiwango mare ni malo kipimo kod jopuonjre go mago manitiere skunde mag ji giwegi ma Willis bende wacho ni mano timore adiera. Evelyn Kefas bende wacho ni mano challenge ma bende giyudo kaka jonyuol. Nyathi oyudo points mag kare to kar mondo tere skul ma janyuol feel ni mae kiwango mare to tere skul moro ma day school ma seche moko feel ni ma ok owinjo to ber ka janyuol wilo skul kose seche moko kaluwore kod system mar sirikal kod kaluwore kod kit somo mane nyathi dwaro to sirikal feel ni mae skul ma kotere to bo bedo kotimo kit pathway ma odwaro. Erokamano Joyce. King'iyo ka wachako gi ng'iyo kaka chik wacho e kuom weche mag tiegruok. Under chapter 4 of the Constitution wacho ni nyathi ka nyathi nigi ratiro mar dhi sikul. Wacho ni nyathi ka nyathi
mangiso ni okochno nyaka bed nyathi madhi e private school kata public school. Ma ngiso ni janyuol kobet piny to ng'iyo kaka ngimane chal to o make decision to nyathina ni mon ngimane mambele obed maber watere private school kanyo public schools magin around ok bro miye quality of education maler kaka janyuol to tere private school to aparo ni gima timore ka ni assumption ma timore ni nyithindo manie modhi e private school assumption mantie kane ni janyuol chika konyalo koro nyalo facilitate to nyathi modhi e public school to seche moko nyalo ben janyuol ofuke ok ber ahinya. Ma is a very unfair assumption nikech on the ground nitie jonyuol matuonore mondo nyathi oyud gimoro oyud somo moro makare. But all in all, okadwa mondo loss on behalf of the ministry. Nikech gima paro ni pod chandowa. Again, CBC still remains a very pilot idea. Nikech nitie criteria mang'eny ma pod aparo ni pod chando ji gi paro bed jonyuol kata the general public. Gima paro nego bed ni koro sirikal konyowa godo kae is to be very clear on the criteria magitiyo godo mar miyo nyithindo school so that janyuol seche motero nyathi e school below grade 10 ka gin e grade 9 grade 8 already nitie clear expectation ni by the kaka nyathina based on the circumstances ma nyathina nitiere kata ka ene private kata public, this is what I ought to expect. Koro I can plan. For instance, the case mar Evelyn Kefas. Yeah, Evelyn Kefas. Ida Kisumu, nyathi oter day school ma Kiambu. Logistically, how does that look like? Nikech kata wat neste moko. Kata wat yonge godo kuro. Koro angi dari di Kiambu because of this one child mondo da kuro. Karango tim nango. It's not fair. Nikech kidwa discriminate nyithin on the basis of mouth the public school to mouth the private school without clearly and objectively interrogating the circumstances. Mano miyo janyuol otero nyathi e private school to mano dong e public school, then of course it amounts to discrimination. To mano bende makela penjo machielo kata kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo Magawi. Nikech yudo ka nitiere jonyuol moko ma seche moko noluong nyathine e skul moro to janyuol ni ok okaw kata time ne mar mondo mi ong'i ane ni nyathina ni seche moko noluonge e skul makama kaloro ni skul ni ema seche moko offer STEM, offer social sciences kata offer arts and sports. To en ka ok ong'iyo mano to wacho ni an skul ni ok berna, we alok ne nyathina skul ma ok odewo kata ni nyathina ni seche moko ne daw timo STEM to skul matere ni to seche moko STEM ok bitimo makare ahinya kata seche moko loko ne nyathine skul to nyathini ne dwa timo arts and sports to skul motere nyathine ni onge arts and sports. Janyuol ka loko skul ne nyathine gi sani e grade mar 10, janyuol winjo bed ni ng'iyango ong'iyo ni skul ni berne kose ber kong'iyo ni nyathina ni skul matere ni bende nitiere kod gino ma nyathina ni dwa timo adiera. Ing'e gima timore nikech gende wanyalo lawmo janyuol to kang'iyo matut the problem still lies with the ministry nikech kitimo piloting kaka now we are transitioning from 844 to CBC. Even before beginning the whole process of transitioning, nonego bedni the whole idea of transitioning and gima involve all the stakeholders ma janyuol gi jopuonji ong'eyo exactly what they are dealing with. Nikech gima paro ni pod chando jonyuol sana pod wan gi that mental frame kata paro mar 844. Already was a move physically to CBC, but it's the old school thinking. We are still 844 and kong'yo quality education kata quality high school pod paro gi Man Alliance Tare and all that. Kono again sistema iluongo nyathi school moro ma kong'iyo kata kong'iyo even in terms of infrastructure, then the whole idea kata kingi say that ni ma offer STEM to this other one is offering arts, but kong'iyo kata infrastructure realities mar school moluongo nyathino to it's very hard to convince that parent ni this is good because it offers STEM. What's the quality of the STEM there anyway? Willis nitiere paro ma ng'ise ni ma kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo. Omiyo nyalo bedo ni in be itemo lieke ni skundego mago mag public ing'iyo to nitiere nyithindo ma koro noluonge C1 schools mathoth ahinya.
compare gi mago mag private schools. Sama koro iwacho ni Evelyn Kefas ywak ni nyathi moyudo max points 71 oluonge mane day school. To ang'e ni day school to fall e categories mamoko gi situ ka dhi piny. Ang'o manyalo bedo ni timore kanyo? To jonyuol winjo bed kod ng'eyo mane ahinya to gisani ma nyithindgi koro donje skunde. Erokamano ne Joyce. Aparo ni anyalo tuda gosiepna ni it's true. Gima wacho ni nitiere paro moro mane ji oseketo ni joma somo e public school gin joma ni piny. To joma somo e private school en ng'ama nigi nyalo. To ok ni en para 80% na dier Joyce, nikech ka dhi e school ma nyathina somo Olympic ma joma ng'eny gin joma wuok e slums Kibera. To kana wuoyo gi japuonj maduong' Mr. Kumu, onyisa ni nitiere nyathi moro ma nyoluonge Starehe. Nyoluonge Starehe no yudo around 6, no wacho no yudo 68. To nyathino Starehe idwaro mana ni dhi gi uniform kende. To pod otamo janyuol nyaka sani. Mago ng'e koda nyathino kod osedhi ok ong'eyo. To nonyisa nitiere gine moro ma sirikal nogolo iluongo ni elimu ma gine mag nyithindogi. Ikeno elimu bora. To wacho ni koro kaka Kibra omigi nafas ma 26. To 26 no ipogo gi skunde mopogore opogore. Koro mago challenges mantiere kirange kaka ng'ama dhano ninyalo paro ni ok adier, lakini ka kodi bet piny Joyce, ka kodi bet piny adier I analyze these schools, private and government school mag piny owacho. Skunde mag piny owacho nitiere gi joma nyalo yudo ka seche moko nyathi dhi school moko nyal kata afford breakfast chai mokinyi chande. Mamiyo yudo ka kata Nairobi yudo ka koro yudo ka county government nokelo wach mar tap to eat. Tadier nyado tap to eat no gima ase realize ma ase neno nikech ana wuotho ga sana Islam kanyo. Yudo ka nitiere nyathi manyalo mi chiemo no mokan mokete tin mochako dog de odgi odhi miyo nyithigi moko modong sama mama odhi e tich. Mak na paro no gi kanyi ngisa ni wakaw yo madundo gi sani nyakora muge jwang ka waduogo wabobedo ka wadhi jafwambo marwa Cynthia Onyango mar mondo mien bendo ngiswa ni tang'o matimore kama intiere okinyi makawuono kik idhi mabor. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni mi strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo hala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kapok wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod thuon wach mar be jonyuol winjo grade 10, adwani wadhi achiel kachiel watudre kod jafwambo marwa Cynthia Onyango mar mondo miwa ler kotudore kod kama ofwaronwa weche manyien odiochieng' ma kawuono. Yaore Cynthia Onyango, ageno ni chiew maber. Inyalo nyisowa ni itudori kodwa ka intiere kanyo okinyi ma kawuono. Tago matimore kaluwore kod chenro mano mar kethruok mag kata ketho moko kuom mwandu e boma ma Nairobi kae. Cynthia, ang'o matimore kama intiere machiegni? Awinji maber ahinya Joyce. Abiro ni achiel kachiel kuwuok machiegni kod alap tuke ma Nyayo Stadium. Mokwongo ibro miya thuolo matin. Kama wantiere ni nitiere kit iro moro ma lungo wang' ahinya kendo miyo dhano ni kod jir ahinya. Koro miyo kang' iwinjo ka jir mang'eny ahinya tinyalo ang'wono na matin. Mokwongo kama wantiere ni en kama wachore ni en kar timo ohala mar gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ma otieno ma piny rugo kawuono nochiew moyudo ka mwandu makwan gi pok oyang nengo margi okethi. Mwandu gi oting'o dukni mag uso spare parts mag mtokni, oting'o mtokni mag ji giwegi mane nitiere kama kinde ni loso, oting'o moko kuom tiles kod gedo mag gige ot, oting'o kod mwandu mopogore opogore, mwandu mag math mag oganda. En kar ohala manoting'o gik mathoth ahinya. Mak mana ni otieno ma piny rugo kawuono jogo matiyo ka modak machiegni ka wacho ni gin giwinjo mana katinga moko kata gigo ma ketho mwandu obiro machiegni kendo ketho gik man ka moketho mang'eny. Mwandu man ka gin mago ma ok nyal resi modong' mana ka gin scrap. Bende kwa wuotho machiegni gigo ma bende wayudo thuolo mar neno en mtokni mag oganda machalo mago manoket machiegni kae ni mondo olosi, moko chalo manokel machiegni ka mondo luoki, moko bende gin geche ma bende ondike nying gavana, chalo mtokni moko manitiyo ge kinde manyime mar timo campaigns e kinde siasa. Jogo ma wuoyo ka wacho ni mae nyalo beto ageta mar siasa ka gikwedo mokalo ka giwacho ni ma ok en tim makare mar ketho mwandu ng'ato. Mak mana ni bende piny bende kwatemo wuoyo gi jomoko wacho ni gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi chien kanyo ne omiye notice mar mondo mi odar kit ohala ni kae kaluwore ni en machiegni ahinya kod gach reru madhi Kikuyu, kaluwore ni nitiere chenro manoketi mar temo yawo gach reru no mondo mi okel yot e wuoth mar oganda koni gi kocha. Mak mana ni chalni notice makamano kanochiw ok ne otimo kaka ne notice no dwaro. Kata kamano en wuon pok wayudo thuolo mar loso kode. Maling'ling' mwayudo en ni odhi chopo ka gimoro kar saa 5:05 kanyo mondo embe ochiwe pache ni to ang'o mane otimore ka otieno ama piny rugo kawuono. En adier ni chien kanyo yande omiye notice mondo mi odar kit ohala ni kae. To ponono adiera nyalo bedo ni adiera en ageta mar siasa, nyalo bedo ni en ang'o mamiyo timne gima kama, en ng'a mane otimo gima kama to kuom ang'o. Bende kaponi ok anyisi mang'eny ahinya, an kama chiegni kod ng'at ma ponono nyalo miyo pache kaluwore ni en gi ng'eyo matin mar gima ne otimore ka mondo ebo lerno ni otieno ma piny rugo kawuono ang'o mane otimore ka. Labda ukituelezea tu kwa kifupi kwa watazamaji wetu wa Radio Ramogi TV, ni nini haswa kilifanyika hapa usiku wa kuamkia leo na kisi inaweza kuwa kwa sababu gani? Kwa majina naitwa Wilfred Bosire,
Mimi ni mwanabiashara huku na customer wa hii eneo. Sasa hatujapewa notice ya kuhama, na mkiona kwa magazeti kule wamesema Wamatangi yako hapa legally kwa hii area, na usiku wa kuamkia leo kumekuwa na askari wengi sana wamekuja huku kusupervise hii demolition ambaye kwa sasa, sababu tunaona tumepoteza biashara mingi hapa nyuma. Kumekuwa na hoteli, kuna biashara ya music tuko hapa na ndugu yangu, so tumepoteza kila kitu. Hatujapewa notice yoyote ya kuhama, na sisi kivyetu tunaona ni kama ni siasa. Sababu ukiangalia hizi eneo, ukiangalia kutoka hapa hadi mwisho, kuna pande biashara nyingine imewachwa pale nyuma ambaye ni club, na maoni tu unasikia iko na mtu ambaye ako mlengo kabisa ndani ya serikali, yeye amewachwa. Sijui nani huyu, simjui kwa jina. Sijui hapa huyu unasikia na yeye ni mwanasiasa, na baada ya UDS kwa nini akabomolewa? Because sasa hapa tunaona ni siasa. Sababu hapa kumekuwa hii biashara kwa muda mrefu sana, na watu wengi wamejua hapa. Tunawasha magari hapa, tunawasha carpet hapa, hata carpet yangu iko huko, sikuwa nimechukua. So ni usuni sana. Ukiangalia damage hizo magari vile zimedamajiwa, na ukiangalia vile imefanywa hii demolition, ukiangalia kwa uzuri na kwa undani, si mambo ya kutafuta kumuondoa, ni kumfanya apate hasara ya kutosha, because unaona is massive destructions. Hizo nyumba zimebondwa, alafu zikabondwa na juu. Hizo manini ni kama zilikuwa nasukumia kwenda chini. Tumejaribu kutoa vitu zetu za music pale nyuma, hata kufikia chini ni ngumu. So tunalaani kama wanabiashara wa Nairobi. Tunaomba serikali, kuanzia Inspector General of Police, the County Government of Nairobi, the Kenya Railways, watuambie ni nini imefanyika, janso ya hii ni nini, na mbona wa Kenya hawezi ambiwa wakaondoa biashara zao kabla ya kutoa. Wangetoa fence, kama ni kufanya mtu aondoke, wangetoa fence, wa destabilize the house for instance, but wenye biashara tuweze kutoa vitu zetu, because sisi hatuna interest kwa interest zetu ni biashara zetu ambazo ziko huku. So ukiona vile wamefanya, hawaja chukua ule investor ambaye ni mwanasiasa amechukua, mwenye amekuwa akioperate huku, wamefanya sisi wenyewe kama wanabiashara tukaenda hasara kubwa zaidi. Joyce, mano e chal mar wach kama wantiere gie sani. Nyaka sani johala mopogore mosebedo katimo hala e kar timo hala makate moreso mwandu gi maponi samoro abeto kokethore ahinya. Mak mana ni king'iyo mos gin gik ma okethore, mtokni otur, king'iyo tiles mag gedo mane oketie store, tiles go bende otur matindo tindo, chumbe maka fence okethi, gik moko duto man ka gin gigo ma okethi, yore minyalo donjgo kaachiel kod gik mathoth ahinya. Kata kamano nyaka gie sani e kinde ma gin bende pod gitemo mondo mi gires gigo ma odong'. Bende warito winjo kowuok kuom wuon kae ma en gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mondo en mondo nyiswa korka kore ni to en ang'o mane otimre, to gima kama nyalo bedo ni okel kod ang'o. To bende ponono obila osechako timo nonro mar fwenyo kapo ni en gino mano tim ataro mar chik koso tim kaluwore gi chik mar buono notice ma ponono ni nochiw mano bang' ka oseyangro ni nochiw notice kata oyi. Joyce. Cynthia, iwacho kanyo makare ahinya, kata kamano kapok aweyi mar mondo mi med luono wach makamano, dago mondo mi apenji penjo achiel kende kaita aweyi thuolo. Iwacho kanyo ni nitiere notice mane ochiwnegi mar mondo mi seche moko giwuok kanyo. Notice makamano bise lose kod jogo mane timo hala kanyo mar mondo mi ging'isi ni notice makamano nomigi karang'o. Ang'o momiyo ok ne giluwo notice makamano mar mondo mi gires mwandu mag-gi kapok kethruok makamano otimo otieno ma piny orugodo kawuono. Cynthia. Joyce, kawinji maber, jogo matimo hala ka mwawuoyogo kwa penjo gi wach notice, giwacho ni gin notice makamano pok gineno. Kaluwore ni gin nyaka ne gisebedo ka kuom thuolo malach. Onge odiochieng' moro amora ma giseyudo notice ma ondik negi giwegi kaka jotimo hala makama mondo gidar. Ka giloro ni ponono mano bende ne en adiera. Onego bed ni notice makamano inyalo luwe mayude kamoro. Mak mana ni adiera mar wach wageto yudo kuom gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mondo ponono nyiswa ni kaka wuon ka. Dibed ni notice ni noorne kende en wuon kaka wuon kae, koso dibed ni en ma en wach amiketo ka gikacha mar temo neno ni gima kamae otimore kaluwore gi chik. Joyce.
Na inya Cynthia Onyango ka intiere mano e gwengo mago mag Madaraka bore Nairobi ka kamiluonwa chenro makamana ngawei mar mondo mi med luonwa wach makamano kendo wan bende warito winjo ni wuon kanyo ma en gavana ma Kiambu Mano Wamatangi biro bedo ka wacho nango kotudore kod kethruok mag udi kaachiel kod mwandu motimore kono. Cynthia kamana inya kuom tudri kodwa ukinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo. Nyakwara Mugia e chenro mar mbaka oromo mane kaka watime pile ka pile watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wabed kod ng'eyo e wi gigo matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano yiena mar mondo mi waduog e mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama pod antiere kae kod jonyuol kaachiel kod jalony weche mag somo ka watemo penjo ni be jonyuol ong'eyo kata winjo matuta grade 10 makoro nyithindgi oriwore gode skunde mopogore opogore e pacho ka. Yiena mar mondo mi adhi ir Evelyn Kefas ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Evelyn Kefas ageno ni podi iluo twak achiel kata bedo ni intiere studio marwa e county mano ma Kisumu kono. Kata kamano penjo mabende wabobedo ka wapenji ka waduogo en ni to bende ne ikonyo nyathini e yiero kit somo mar STEM mane nyathini dwa somo kose no bede yo machalo nade. Kata kamano kapok wadhi ir Evelyn Kefas ing'isa ni Evelyn Kefas koro nyalo tudore kodwa gi lasechegi. Evelyn Kefas penjo mabende na penji iwacho kanyo ni nyathini no yiero mar mondo mi otim kit somo mano mar STEM e skul kama bende ne itere. In kaka janyuola bende ni ka thuolo mari mar bedo piny kod nyathini mar mondo mi ipor wach kode kata iwuo kode ba ibed kod ng'eyo matut na dira ma e gima nyathina dwa timo kalore ni gima nyathino dhi timo e grade 10 kata kit pathway ma nyathino dhi somo e grade 10 ka ema biro bedo ka yango kit ngimane makiny kaachiel kod tich mobotimo kosetieko sombe kata ka koro tieko somo nyaka grade mar 12 ma koro odhi e mbalariany. Bende ni bedo kod ng'eyo matut to ng'ama nokonyi e ng'eyo matut kit pathways mibobed ka ipuonjo e skundego kata e grade 10 ma jopuonjre riwore godo gi sani. Kefas. Asante. Joyce adwoko ni skul mane nyithindwa nitiere noterowa achiel kachiel kaka kit somo mar CBC chalo. And sama noluongwa e skul mondo wadwa tim gimiluongo ni subject selection. Nwayudo ka nyithindwa nigi knowledge moingowa. Actually an wuoda kane watemo bedo kode piny gi babagi mondo wanyise kwa feel ni mondo watere e pathway machielo. Ene mano insist ni otimo STEM and odwa no team computer science. Mano wayudo ka o understand fast jopuonj gi nosetero gi through subjects modwa ni mondo tim. Koro nomiyo wayot kabisa kane watimo gimiluongo ni subject selection and pathway nikech wadhi kaka nyathine dwaro. Nyithind school kumane nyithindwa nitiere ne understand CBC moingo kata parents. Kano luongo actually nwa consult nyithindo moloyo kaka wa consult ourselves. Nwayudo ka parents onge gima wang'eyo. Gini no buogo parents nikech most of us are millennials and generation X be. To wayudo ka Gen Zs gine understand gini moingowa. So the school okonyowa. School played a very big role. Challenge mwabedo godo en time mar selection of schools. Oluongwa didek. Gima dwa na wach mawia kik wil godo. Okang'e ni gini affect nyaka public schools. Ni seche mano duoknwa list ni mondo wa review kapok results owuok. To wayudo ka skunde mane wayiero ni nyithindo. Inyayudo ka achiel kata ariyo kende mane list. And of which inyayudo ka moko parents moko to skunde mane giyiero onge te. Actually school mano ketne nyithinda e system apart from 2 schools the rest no kayiero akia kuma giae. Makata nyathino penjani to mam ng'amo chenjo na schools. Nikech kata kanwa yiero schools nyathine dhi kodi step by step school modwaro. Kipenje ni baba midwaro ni idhi kalo kendo inyalo dhi ka. Nyithindo gi were very sure of their results ni gidhi kalo. And nyithindo gi no se understand CBC moingo kata one parents. Koro adwa nyisi ni one school no konyowa kabisa. Mondo no understand selection, subject selection and combination, nyaka pathways.
Actually parents mang'eny mag CBC waelewa CBC ka placement otimore. Nikech kata sama ne results owuok, ineno kata social media ka ji penjore ni tang'o momiyo ndik ne nyathina E. That one ne en gimoro exceeding meeting. Koro yudo ka parent mane nyathino yudo E te pod odok e grading machien mar ni koso nyathina ni oyudo E. To waduogo understand gini ka koro placement oromo. Wayudo jopuonj moko be TikTok motero parents through ma parents understand, but koro parent fails to understand ni koch nyathi koro sechopo oyudo points monyise ni nyathini okalo en gi 70 points. Okwatamore skunde beyo te, lakini always nyaka bede grading. Kech kati wacho ni CBC onge grading, to pod umiyowa gimiluongo ni C1, C2, C3. Pod wan gi number 1 to number 4. Matiende ni kara C1 ni onego tere jomagi, to C2 onego tere jomagi, to C3 onego tere jomagi. An pod understand mana ni grading cha pod nitie according to placement. Kecha kidwa nyisa ni nyathina oluonge school C to moro oluonge school A, to nyathina nigi marks moingo ng'ama oluonge school A, to ibiri lero nani ni oluonge school C nikech pathway manokao, to school C be pathway no mana nitie. To school C miluonge nyathina ni kang'iyo ikruok samoro maber onge, tase sacrifice as a parent ma chulo pesa na atuonora gik mang'eny mondo ame nyathina education maber ma feel ni nyalo dhigo. Ma discourage as a parent. Mano bende makela e penjo machielo. Koro ma gimohinyo parents. Mano bende makela e penjo machielo Evelyn Kefas. Isetero nyathini e skul, ma koro nyathini nitiere e skul kendo koro ikore ne chako sombe ayanga kaka japuonjre ma nitiere grade 10. Kendo gin achiel kuom pioneer class mago mag CBC mwantiere gode pacho kae nyaka ne chakla manyien mano mar CBC e pacho kae. E grade mar 10 kae skunde mopogore opogore chiwo ranyisi ama no skunde mag C1, C2, C3 maseche moko nyathini otere C3 to C1 bende nitiere mana kod career path makamano to okotere C1 okete mane C3. Bende skunde ma iluongo gi sani makoro loki ok gin nationals ok gin extra counties to sani oketgi kaka C1, C2, C3 kaachiel kod C4. Bende skunde gi duto oseikore kod equipments moromo kaachiel kod jopuonj moromo. Babo neno ni nyathini kako chako sombe kacha kuom ranyisi wuodi madwa timo computer science. By the time ochopo e grade mar 12 en gi japuonj mabro bedo ka puonje yo makare kaachiel kod equipments achiel 2 3 mowinjo bed no tiyo godo. Bende skunde oikore yo makare mar rwako nyithindo gi skunde. Evelyn Kefas. Erokamano Joyce. Gima dwa wacho ni jonyuol wan gi nyithinde skunde mopogore opogore. Magi bok samoro ke nyithindwa mokwongo kuomwa kaka an ma wuoda mar adek matere secondary school. Nitiere skunde ma waluongo ni C1, C2 ge. Kiduoge C3, C4 nyaka yud pogruok moro matin. Pogruok wuon kanye, pogruok wuok in terms of staffing, nyaka kata infrastructure kata gik mantiere laboratories nyaka yude pogruok moro matin. Ang'o momiyo ma bedo skunde gi gin national schools. Nitiere mobedo promoted ma pok olosore ahinya. Okay, government temo ni mondo balance skunde. Lakini nyaka giduog piny mondo balancing ni otimne skunde ground ka. Nikech sani kaka wan jopuonj ma grade 9 wadwa ni mondo the secondary schools boterwa through. Nto nyithindwa osedonjo what next. Koro an school matere nyathina aneno ka en school moikore. En gi gik mang'eny nikech subject ma nyathino yiero ni nyithindo moko bene time kanyo. Koro staffing nitie, gigo nitie, challenges nitiere mana 1 to 3. Like pile ka wa register ga nyithindwa e school,
to inyisowa iwuok e skul already kiseng'eyo ni nyathini dhi e stream mane, japuonj ne dhi bedo mane e stream no, class teacher ne, kama natere nyathina mano pok otimore, nikech poda gitemo pango ni STEM gitero kanye, arts and sports gitero kanye, and the other pathways gitero kanye. Mang'e ni pod idhi luongwa e jumbe moko ariyo mabiro kae. Koro nitie skunde moikore, and jonyuol bok joneko. Mondo ine ka janyuol tamre ni nyathini ok dhi e skul moro, nitiere research moro mosetimo matin. Mar ariyo, results mineno be pod wuok ni. Adier, janyuol ok nyal bukore ni okawo nyathini otere skul, mar results kata margi mar KCSE no wuok no rem. Skul orem te to nyithindo to kalo. Nyathini bo kalo. Ichalo ng'ama kano petrol e ot to mach liel. Koro magi gik ma nyaka accept ni jonyuol ne ng'iyo. Nwang'iyo gik matindo. Wambe wadwaro mana ber ne nyithindwa. Nikech thothwa bosetiyo gi pesa. Emomiyo nwaringo mondo wamanya skunde. Nikech samoro gin skunde mwang'eyo kaka chalo in terms of jopuonj mantie, in terms of gik mantiere kate laboratories, in terms of performance. Kata mana CBC mowuok ni nitie skunde ma nyithindo kotimo maber. The difference man ka en mana nokolendi ni skundi ni o excel. But piny ka to wang'eyo ni skul ma kama to nyithindo kodhi maber ahinya. Gimokel ni kia meeting expectation, exceeding, approaching ni, it is still working. Kiyuda approaching, ting'e ni penjo mana nyathina to ang'o motimre. Koro magi gik matindo tindo mane watemo ng'iyo. Nikech CBC kaka wan joma notero nyithinde private otemo nwa. Nikech machato wan ji giwegi ne gitemo keto gik mabeyo ma nyithindwa ne understand. Ilero kanyo to tiende ni ka watero nyithindo to wanyala ahinya. Watero ni mondo adwaro ni nyathina future maber. Iwacho kanyo makare ahinya Evelyn. Kendo adwaro ni mondo kal maber. Iwacho kanyo makare ahinya Evelyn Kepas, kendo ilero moko kuom gigo ma seche moko nomiyo in kaka janyuol temo mar mondo mi lok ni nyathini e skul. Kata kamano wang'e biro e kinde mabiro mbele ka lai mar somo mano mar 844 nikech wang'e nodong' mana higni 2 kende to lot mogik batimo KCSE biro bedo katimo KCSE pacho kae. Mano higa mar 2027 kendo koro kwa bibedo kod grading kaka mano mosebedo katimore. Wang'e ni mano seche moko biro bedo ka loko picha mag skunde mamoko ma seche moko nokotimo maber e duoko mag KCSE mayando gol. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak mar Willis e kinde ma jopuonjre gi ne donje skul, in kaka janyuol wanyalo wacho ni gin achiedhnade kata challenges mage ma jonyuol no yudo, pek mage ma jonyuol no yudo ahinya nyate kinde gi ma koro ne gitero jopuonj nyithindgi e skul, kopogore kod kata weche go pek e loko skunde ma nitiere kaka thuolo mokwongo mane oketi mano mar reviewing school norumo nochuno mar mondo mi omedi. Kopogore kod mano gin challenges mage ma jonyuol ne okale maduong' kabisa e kinde ma koro ne girwako nyithindgi e grade 10. Erokamano anya Joyce. An challenges manya neno ka jonyuol kale to an gima nokonya nachako dhi e skul no chakre chon, yani from last year. Bang' oluong nyathina temo dhi tawuoyo gi guards mantie kanyo, security man kanyo go to ginyisa to nwandiko nitiere buk mane ndiko kanyo. Koro no exchange gande glens mang'eny. Koro gi challenge mana nayudo ka nitiere Joyce en ni kidhi click portal mar government mar NEC mar education to iyudo ka nitiere form monego bed ni tero ne idhi nyaka chief kama nyo nyathi osome, idhi tero nyaka e government nini hospital mondo mi ondik barua ni nyathino opim nyathino mondo ng'e ni nyathino afya mare chalo nadi. To kochopo korka stationaries gik ma nyithindo donjo godo gi tiyudo ka ondik mana rula, ondik mana gik moko adek kende, ondik mana rula to gi bairos to gi apane gi file kende. To kichaki duogo ka koro wachako wadhi e skul ma koro chako dhi omiwa form ni wayudo ka koro kendo oting'o requirements.
To challenge mabende wan mono wapenjore ga mamano to koro wacho ni nyathi odonj komondi ni to bugege nyalo bedo ni gige gin masani mar CBE koso nye gina mag system machon cha. Koro ni dhi yudo ka koni mar skul be yudo ka nitiere nyaka mar daktari, ma daktari to ne nitiere kanyo. Gima nyo konyo ahinya nini kanyo e skul manyo arwako nyathino ni en gimoro amora ne gikawo gik moko ma gikelo kanyo. Ma kidhi outlet margi mag uniform tiyudo ka gidhi gikelo nyaka e skul. Ginyi ni kikoso ka to dhi e skul. Koro ji nyocho chako chon, lakini kata manyo adhi rwako nyathi nyayudo ka koro ji obedo mang'eny. But challenge ma nyaneno ka nitiere maseche moko naneno kochando jonyuol moko, taparo ni nochando jonyuol maybe manyoloko. Nikech kaponi noluong nyathini to kidhi click tidhi yudo ka requirements mag sirikal nitiere kanyo. Then kichak idhi ikaw school ma admission ni letter to nitiere bende requirements mag school itself. Koro aparo ni mage challenges ma nitiere, but winjo Evelyn kowacho wach mar ni gin skundgi nye pok omigi kata stream. Wan aparo ni nywa tiyo gimoro amora momi nyaka jopuonje nye nitiere gine kanyo ma gipenjo nyaka nyathi ni subject ni dwaro ni ing'e maber ma ginyise ma giwani gimidwaro no to ineno kindiko kanyo kendo japuonj no nyisi ni japuonj madhi bedo japuonj mar nyathini en fulani mubed gi japuonj no be mugogo mbaka ukaw nyaka nembni munyisi gik ma bro dwarre then kisewuok kanyo titeri kama koro allotment ma koro iwacho ni nyathini itere e nini mane, itere dom mane, namba mane, to kisechopo kanyo to giteri nitiere koma kidhiye to nitiere pesa ma kisechulo to idhi tim printing, indiko nying gine namba mar nyathi, then matron bira to tero nyathi tero nyathi nini dom mare. Koro en mana gima challenge manya neno nikech nitie gine moro manyomiya kanyo. In terms of requirements mane dwaro kipimo kod mago maseche moko ne dwaro e kinde ma japuonjre donje form 1 gichal kose bet pek ahinya buge no nyiewo kose buge japuonjre dhi yude skul kocha. Emomiyo nyisi ni korka sirikal kocha nyo buge onge. To kana dhi ka admission to nitiere buge nya Oxford kila kitu nitiere ma ena kaka mane wakawo machon ka nyithindo ka dhi e 44 cha mar ginene KCSE machon chande. Emano ka gichala. Koro pogruok en ni maybe ok wang'eyo nikech skul cha en C1. To mana sedhi mokwongo mana neno aparo ni gimo C3. Koro challenge moko nitiere, pogruok moko nitiere, but gima nya neno ma kendo kama challenge manyo nitiere ma to no pod ok adwa penjo, nadwa nyathi odonj komondi en ni bang' kana asechulo fee nachulo mar the whole year, but aneno ka nitiere en nyimiye each and every parent tin no kondik ni balance mar 26,000 gi 54. Koro nyo kadwa penjo, nadwa ni ko nyathi wuongo donj komondi nikech ang'eyo ni pod ibo luongwa mondo waber piny mondo koro osiemnwa onyiswa gima skul en, nikech nyoro onge gima giwacho ni ji en mana ni kisegolo slip mari to gi academics gine mag certificate mag nyathi manotimo iluongo nang'o KSJEA. Nitie moro manotim KSJEA. Iluongo ni KSJEA. Nitiere certificates go. Koro mage mi provide to gi manyo tima mogikni. Koro ka gise rango gimoro amora ma girango ni ijaso kila kitu e form mar sirikal to gi mar skul to ilwalo maber tidonjo. Koro ando nyoka neno difficulties ahinya. Koro gima ng'e ni problem asimo ko nyalo bedo go en ni pok nye ginyisowa ni pesa ni 26,000 gi 54 ni to ondike ni balance fee to seche moko isetieko. Koro ok ang'eyo ni kanye mane challenge manya neno ka adhi bedo godo, lakini ando nya neno ka skul na manyo nyathi nitiere nya neno korwake maber kendo gima sirikal wang' nyote maber maneno ka mopogore gi machon dong yudo kiyawo skul to ji dwa dhi te, but nya yudo ka chieng' mokwongo nikech ka nya donjo ka namba en 151 matene ni ji 150 nyo donjo on Monday. Koro nyoro nyo dhi nya namba 161 manyiso ni gima sirikal oketo timo maber kabisa en ni odiochieng' kodiochieng' nyithindo dhi, kendo gima nyano ka timo maber ni joma no donjo to ne onge requirements. Nyo aneno ka pod giduogo kelo ne nyithindo pod ke requirements go. To gima kendo nya neno ka skul no nyo mora go ni kanyalo paro mana timo mokwongo cha
ni dwaro gimora mora kito piny tielo gimora mora koro kanyo to aparo nitie challenge moro matin nikech kanya neno kutimo story moro ka e wach mar nyithindo manyalo wuotho gi gik ma mok beyo kaka yedhe maginenegi koro aparo ni kanya to ne school kora kiagora gibro rango ka nyithindo osedonjo nikech wan nyoko rangi nyena nani kisedonjo kacha kose nini mo omi nyathi stream ose mi nyathi nini ma nyathi osedonjo matono se kamos ro ko nyathi ye kucha koro iwacho ni un koro jonyuol un dhi uru nyithindo koro osewelo to kora kiakoda bang'enyo ne nitie kaka girango gigo but nyaneno ko ber ang'eni pod wabo medo goyo mbaka kata kamano ing'isa ni wadhi e yueyo madundo kendo kapok wadhi bang' yueyo madundo ka wasedhi e yueyo bwaduogo Maxwell dago mar mondo mi lednwa yes jopuonjre gi sani koro donjo e grade mar 10 to ang'eyo ni gidonjo e grade mar 10 ka nyathi oseketo wiye ni anto adwa timo kit somo mar STEM to par ni skunde mag dhiegi kuom ranyisi skundego mago mag C1 gi offer STEM gi offer sports to gi offer bende social sciences bende nyathi oyien bende abo bedo kasomo kik idhi mabor. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tichang'wenya koromunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Kawa kelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Machigni nyakoromonga juang e chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. E kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakoromonga juang. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Jago bondela Nayawa Mwayete. Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo. Mitudi kodwa kichwalonwa ote paro moramora kokalo yore waduto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono ka wadhi mbele kod twak marwa. Magawi mana penjo mabende ng'ise ni makacha. Wang'eyo ni e lai mano mar somo machon mano mar 844 ne wantiere form 1 e form 2 kichopo e form 2 ka ema koro ne ing'isi ni koro beda ne piny mondo koro yiera ne subjects midwa timo. Mano kichopo e form 3 kaachiel kod form 4 kendo subjects miyiero go ema koro ibo mane penj mibo timo kata subjects go ibo timo nyaka form 4 CBC kae grade 10 ma koro jopuonjre odonjegi. Japuonjre ni odonje skul kodwa timo kit somo mano mar STEM to dhi e skul ma seche moko offer pathways te obed mano mar STEM, arts and sports kaachiel kod social sciences. Bende nyathini nyalo loko pache kapod entiere grade 10, 11, 12 ma by the time ochopo 12 seche moko oseloko nodhi koda timo STEM to seche moko koro loko dok koka arts and sports. E CBC ka otimore nade? Bende nyathi oyiene loko pache? Ideally nyathi onego oyiene loko paro nikech king'iyo nyathi kaka o develop e different stages iyudo ka priorities mag nyathi dhiga ka gima lokore. Iyudo ka seche moko nyathi katin penje ni idwa bedo ang'o to idwa bedo driver mar lorry by the mere fun ni you know it's something minyalo drive. Then kodongo daka matin ada bedo japuonj bang'e ada bedo engineer. Mano will not be any different kada nyathi ma oseyiero ni odaka path mar STEM to poni odonje school mar ma offer STEM but also offer other options to bang'e dogo neno ni STEM nyoko ne ko bodhi go maber nyoko kata arts and sports. Depending on the timing, ma nyathini o communicate lokruok ne mar paro, onego bedi iyiene mondo transition to his or a new area of interest. But the only challenge nyalo bedo ni seche moko nyathini has gone to grade 10 or grade 11 and probably now approaching grade 12. So in as much as now the child will have want to change the mind, will have want to change his or her mind, curriculum-wise it may not be practical. Because that will mean now us going back to the old set of training from maybe the earlier years, maybe grade 10, grade 11. Korapani, that is where the biggest challenge is. Koro kaponi nti nyathi madalo kopache, that team of arts and sports instead of STEM, then the earlier the better. What I would advise ni janyuolo nego beni ongeo kaponi eni nyathi machal kamano chon. Mana kate grade 10 kanyo kata first term kaponi odi oparo ni aero STEM to donjo to the first few months oneno ka gini oken kaka no pare to penjo machielo nikech adira ka wang'eyo nikech atemo keto gi ratil atemo pimo 844 kod CBE masani wantiere godo. Wanyalo wacho ni 844 ka ng'ato ne donje form 1 ni yieni mar mondo mi tim subjects te mane dwaro. Kichopo e form 2 eka koro ne yieni mar mondo mi ne subject moko itim maber to inyalo weyogi kata inyalo bologi piny tidhi mbele kod subjects mitimo maber makata koro kitimo form 4 to inyalo kalo maber. Iparo ni CBC ka kata CBE ka bende nitie thuolo mano mi jopuonjre mar mondo mi o explore pathways adek gite mondo koka japuonjro bed kod adiera ni anta adiera tekona nitiere STEM kata tekona nitiere arts and sports kata tekona nitiere social sciences. Ki compare the 844 system and the current CBE system, my feeling any onaro options mag nyithindo nikech king'iyo the 844 system you have options even after form 4 nikech 844 system kaka notiyo at least you'll be having one or two sciences mitimo kata kaponi mwani idaka path mar arts. For instance, I did law, but still nothing stops me ni anyalo doke campus matim something that is science related because I have chemistry and biology. Kad nepo ni nyathi oero gimoro at the beginning, then realize ni okoero later on. They don't nyalo loko patch. That was the biggest advantage of 844. Now the tragedy with CBE, that option of always morphing and changing your mind because circumstances change is not there. Taparo ni manage monego bedi ng'iyo nikech ing'eni kaponi idwa keto ng'ama apani
mental framework ma nyathi pod ok en solid ahinya to end up that stage actually he or she is still exploring a lot of ideas. Taparo ni mani gima onego ng'i, onego bed ni the curriculum pod obed fashion in such a way that the learner is always able to constantly change his or her mind. Because people change careers even later on, jomadongo ma have had a whole career life, but later on in their life, they take a totally different path. To okapaka, that window should be closed. It's very restrictive for CBE. Ang'o mwinjo bed ni timo koro? Gineno na, apparently the design of the curriculum should be one that can allow the learner to flexibly move in between arts and science. At any given point, onego bedni, there's a bit of science, there's a bit of STEM, and there's a bit of social science, ma nyathi interact godo. Koro kata kapo ni en nyathi ma ohero social science, gik madhi kata gi arts, but ok onego bedni ni mane path kende makoro okete makata kapo ni chiemo nyalo bado loko pache, then en very clueless about STEM. To kata kapo ni nyathi matimo STEM, I think it's very risky. Ni STEM ni kende mongiyo ma social science, there's no clue about it. Makata kapo ni chiemo loko pache, so there's no window of entry manyalo donjo godo a social science. But they need to borrow the framework of 844, which give you an opportunity to change your mind. To bende akendo nyalo bede yo machalo na nikech wang'eyo ni skunde mago mag C1 hapa ni NC1 kachiel kod C2 ma omi thuolo mano mar offer kata mar chiwo pathways adek duto. Te skunde maseche moko gi offer mana STEM kachiel kod pathway achiel kende, japuonjre nyalo konyore nango nikech wang'e ni nitiere skunde STEM to kata cross gi duto C1, C2, C3, C4 gi duto gi offer STEM to koro skule mayiero ka koro offer STEM gi arts and sports kata STEM gi social sciences. Jopuonjre moyudore skunde makamagi to chemoko dwa loko pache gin to koro gibo konyore nadi, iwilo ne gi skul kosango matimore maga. Apani, that is what the biggest tragedy is. Nikech kaka wacho mokwongo chande, if it is STEM and you've chosen STEM, then that's the path. Apparently, if my views were to be sought regarding Gikmonego Beni Iloko, a CBE, at this piloting stage, onego bed, that element of rigidity. Nikech kapo ni nyathiyo o nini okao nini mar STEM, then by the time utioko one term, the second term, then that's it. Koro nyako dia kamano. Ayena mar mondo mi adhire Evelyn Kefas wadong mana gi thuolo madak matin kende twatieko twak marwa okinyi makauno. Evelyn Kefas ka intiere studio marwa e county ma Kisumu, bende intiere kod adiera ne career path mano ma nyathini okao bro bedo ka kata kit somo masani mano mar CBE ma jopuonjre ochako kata jopuonjre dhi godo nyime, kendo wanyalo wacho ni jo grade 10 masani gine jo grade 10 mokwongo ma koro ne ochako no alai mar CBC e pacho kae, kendo gine ma koro ibo bed ka ing'iyo ni gitimo nang'o ahinya kochopo kanyo e grade mar 12 ma koro gibo bedo ka gitiekore ka koro gidhi e mbalarianya. Bende iparo ni kit CBC ni masani adira biro bedo ka okonyo neno kaka omol kata o shape ngima mar nyathi mambele e yo makare maonge kumoro maseche moko nyathi nyalo wacho ni yawa kaka kuom ranyisi wuodi mane dwa timo kata dwa timo computer science ma bedo chopo kuma koro yawa no chope kuma koro ni an computer science ni koro adwa kete tenge we atema ne gima chielo, bendo bo bedo ko shape future careers mag jopuonjre e yo makare. Evelyn Kefas. Erokamano Joyce. Wan pioneers mag CBC wapuonjore kawadhi to wapuonjore the hardest way. Ada kwayo jonyuol mawuok e tokwa ni mondo gibed very keen gi gik ma nyithindgi timo, nikech wapuonjore the hardest way. Chako gimoro kendo chak kodi ok yot. Nyithindo nodhi oyiero gigi ka giwinjo kaka samoro onyisgi ni ma kitimo tibedo ng'ama kama, ma kitimo tibedo ng'ama kama. Tingeni sani nyithindo boero sime gero gige computer gi sana. So samoro nyayudo ka nyathi moro yiero gino nikech oneno ko ero gino. But gima nyako understand is STEM oting'o sciences. And ka jalonyo wacho ni loko dhi bedo matek mbele ka, mama no tadier nyathi koseyiero STEM to ana kwayo ni sirkal ochak kodwa sani samwa tere nyithindo skul ni. Gichaka miyo wa guidance kaka jonyuol gi nyithindwa, nikech samoro nyathi dhi yudo ka kwano kendo koro inge, chemistry oinge, sciences, physics oinge.
and nyathi samoro koro ok tim maber kaka ni paro. Inyalo yudo ka kendo koro nyathi karia moyiero cha koro buoge, koro dwa noduoge e gima chielo. Koro kapok gini odhi mabor, nikech kok watero nyithindo pod wan gi higni 3 mbele ka. Iga mokwongo dweche ma pod nyien gi, sirikal obede piny olos gini ni to ka the worst come to the worst, nyathi nyalo timo nang'o, kata janyuol nyalo konyo nyathi nang'o. Ing'eni kata mana 844 nwatimo subjects moko to moko be nokwatimo, lakini kiduogo in real life tiyudo ka subjects gi gini tiere kodwa in our daily lives. Like ano katimo home science, tedo nyaka tedi, lawa nyaka tuang', nitie gik ma nyaka tim. Nitie ng'ama bende ok otimo agriculture, talot nyaka ong'wedi, ka en gi garden ne moro nyaka omany yath molone alot. Koro gini dhi ridore mbele ka matin, waneno ridruok moko wan kaka jonyuol. Nyithindo to oseyiero pathways gi subjects, lakini sirikal obede piny mondo ng'e ni to ka the worst come to the worst ni koro nyithindo yudo ka gini tek, nyathi ni inyal kony nang'o mondo parents oyud leeways. Nikech dwaro mar janyuol odwa ni mondo one ka nyathine timo maber. Ok bi bedo nwa mor ka itero nyathi e skul tineno ka performance kendo koro dok chien. Mane mibro winjo kwach moro wuok ni nyithindo mowuok e private school ama nyithindo mowuok e public school nokoyudo ground maber. Koro anada kwaya on behalf of jonyuol, mana kaka jalony no wacho ni dhi bedo matek matin loko subjects, nikech en gima ne nyathi owuok godo kobiro godo nyaka e secondary, makoro sani waluongo ni senior school. Koro sirikal olosnwa gimoro ma ka subjects dhi ridore ne nyithindo, gine anena kaka is there a way mwanyalo konyo godo nyithindo. Wachni mogik Evelyn Kefas ka watieko ma institution thuolo marwe marumo. Wachni mogik ka watieko kodi okiny ma kawuono ka intie Kisumu kono. Adwa gone sirikal erokamano kuom chiwo thuolo mondo nwalok schools ne nyithindo. Mano gima ne gitimonwa maber, ne gidwa ride ahinya to nwahinyore wan jonyuol mag private schools. To adwa kwa jonyuol ma nyithindgi nie grade 9, uneno gimotimore, chakuru chon, konyuru nyithindo, ne giseyiero pathways, encourage uru nyithindo nyaka gikal, jopuonj be nyaka uket on toes. Erokamano. To ada wuoyo gi jopuonj ma nyithindwa odonjo kuomgi ni mondo gibe gikonywa kuonde ma gineno ka weaknesses nitie. Erokamano ahinya Evelyn Kefas kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Willis Odembe, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya Joyce, amor gi Evelyn, kendo nitie gik momulo ma winjo ka jalony bomulo, ma is very true. Nyathi nyalo bedo ne adier ogombo mana kaka jalony owacho no, odwa riembo trailer, to kochopo kayaro ni kara trailer ni ibro loro mabor sana kitambi wuok Mombasa midhi Kongo, nikech seche moko nyithindo be discuss ga to neno ka seche moko pathway mano luwoni odo ka gigi tek, ma seche moko kata mana roommate mare kata classmate mare oneno en ofil ne odhi maber, nikech kalure seche moko nokawo mabetra okotegna ahinya. Koro aparo ni mano is challenge monego bede ni wane kaka jalony onego bede ni ginyiso sirikal ko onego bede ni gino timre, to gi adier gima wacho mare jonyuol bende onego oneno gima notimore nwa. Koro onego bede ni gin bede ma challenge margi monego bede ni gine from there giloso koa kanyo. To mogik Joyce, mana gima Evelyn owacho ni adier kaka wan jonyuol wabed machiegni gi japuonj. Ki isetero nyathi kucha, make sure ni ikawo namba japuonj minyalo consulte kama nyathi ok dhiye maber, to onyisi ni nyathini no to nanene kama. Koro kata in wuon onyalo nyisi ni nyathini ne okawo pathway ni, to baba nani hata mama nani ok ane ka nyathini dhi timo maber ka. Kapo ni nitiere window moro
monyalo lok ma an gadier ni ginyalo timo mana e iye kanyo. Apane onyalo timo. En mana ni koro ok ang'eyo nikech sama nyewo admit nyithindo indiko ipenjo nyathi to ndiko subject adek go mobro ga timo. Koro akia kosedonjo system modhi kata kodhi en mana mar school kose en mar government mar ginene mar education koro kanye moko ang'eyo. But kapo nitiere gimoro bilano, nitiere gimoro minyalo yudo ni orientation, yani nyathi sama pod odhi kacha to kaka itime e university cha ma nyathi ko ito wanya ka ni to no ka onyalo chenjo o faculty modwa dhiye. Koro aparo ni mano ka nyalo timore to gigo duto te mago timore ka janyuol nyaka ibed osiep japuonj. Mokwongo janyuol nyaka yier skul ma nyathi odhiye. Mar ariyo nyaka yier jopuonje man kanyo. Mar adek nyaka iher class teacher mar nyathini, ubed kode osiep, ugo kode mbaka. Gima nyalo bedo noto marach ma moneno ka nyathino timo marach in discipline areas, onyalo nyisi ni nyathini kato bere kato ok obere. But aparo ni mane ma kwatimo kamano nikech an mane gima believe ni manyalo miyo nyathi prosper kendo gima nyalo kwayo jonyuolwa kawatieko ni kapo ni nyathi oduoge skul, oduoge ot, kik ichak discuss nyathi gi japuonj. Ni oni japuonj ng'aja naneno ko orwakre maber, japuonj ng'ani to kane ka timo maber, japuonj ng'ani kane mane if nitie gima irwaki kuom nyathi manya nyathino ok odhi somo ka japuonj obiro kata klas to neno mana en tayari subject wacho ni tieka dakika neno mondo odhi. Koro aparo ni mano e gima nyalo wacho. To mogik agone sirikal erokamano kuom gik manya gitimo kendo ang'eyo ni as time goes gigi biro loke nikech nyithindo wuon pok olalamika, jonyuol ema lalamika. Erokamano nya Joyce. Erokamano nya Willis Odembe. Maxwell Magawi wach ni mogik ka watieko. Erokamano. Gima nyalo wacho mogik en ngima dhano en ngima mar lokruok. Every single day we transition to new realities. Transitions are good, but an gima neno ga ni kapo ni gimoro tiyo. If something is working, don't interfere with it. Gima nyaka openjre kani what was so radically wrong with 844 that we had to transition to a whole new system that we had not properly researched. Taparo ni mane gima onego peni sirikal penjore sani. Was it necessary to condemn an entire generation to this mess makoro wantiere sani? And do we still have a chance to reconsider the idea of 844? Because kataking the competency of the manpower 844 produce, it's good enough. It's good enough. It's doing the work. Koro an kaneno to nego bedni the government and through the Ministry of Education needs to do another round of consultation. Now that at least we've had the first round of experience with this all new system, so that all these complaints and discontent now are coming to light. Onegobedi now they get to the government database and they have an understanding of what really it looks like to implement CBE and decide whether they have a chance at improving it or it's hopeless, and we just go back to 844. Erokamano enya Maxwell Magawi jalonyo weche mag somo. Willis Odembe janyuol kachiel kod Evelyn Kefas janyuol mane tudore kodwa ka entie studio marwa e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo maru mar mondo mi wabeda kod twak maket kod maen gino makare ne Odembe kachiel kod Evelyn Kefas gin jonyuol mane nitiere kod ng'eyo kotudore kod wechego mago mag grade 10. Nyakora muge jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. To mana kaka iwinjo kaka welo mana ntiere godo wacho ni in kaka janyuol ka ntiere kod nyathini ma nitiere grade mar 9 ma esa mar mondo mi makri kod jopuonja kachiel kod nyathini no mar mondo mi ing'e kit somo ma nyathini no dwa timo. Nyako dhi e grade mar 10 mar mondo mi e kinde ma koro bobedo kotimo penje kendo dhi e grade mar 10 tibedo kod ng'eyo e wi pathway ma oyiero kod skul mowinjo bed no dhiye. Elo jowetena Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao mano wabedo godo e chenro odiochieng' ma kawuono. Wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Nyakora muge jwang' ibed godo odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.
Juu unajionanga hapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a